nyanya ne weche mag tuke mondo ing'iyane gima osebedo ka dhi mbele kaendi kapok wakelonu weche mag tuke go. Wang'iyane ni en wach mane ma osebedo ka dhi mbele ni kocha mar tim adhula mar nyiri manie bwo higni 17 Junior Starlets olando kweth jotugo madhi chung' ne Kenya e tuke mag laro kombe ma piny ngima e piny Dominican Republic. Jotugo Claire Maris kod Michelle Waithera oweyo oko mar kwethno mar jotugo 23 wuok e pacho kaendi kadhi Spain odiochieng' makiny kama gidhi time ikruok ne tuke go. Moko kuom jotugo ma oketi e timno gin kaka jagol Velma Auma, Effie Awuor kod Scovia Awuor. Jobak be gin Elizabeth Ochaka, Lorin Ilavanga, Genevieve Mithel, Christine Adhiambo, Kimberly Akinyi kod Diana Anyango. Jogo dier pap gin Velma Awuor, Brenda Awuor, Halima Imbachi, Lindy Way Atieno, Nancy Anyango mar Nyakach Girls e kind mamoko bende. Squad no bende ni kod joloyo kaka Valerie Nekesa, Joanna Gola, Marion Serenga, Quinta Dhiambo, Jane Kweyu kod Joy Angela. Side and then attack. Up. Good. Turn up. Then attack. Side and then attack. Up. Good.